Ramogi TV, Nairobi. Ikruok motelo ne nyasi mar 30 mar rapar Jaramogi Oginga Odinga dhi nyime karomo ma Ofafa Memorial Hall e boma ma Kisumo. Kaluwore kod gavana ma Kisumo Ngire Anyang' Nyong'o, ikruok makare oseketi mar neno ni nyasi no otim gi kwe maonge ng'ikruok moro amora, wach manosir kod jaod bura ma Kisumo Central Joshua Uron. Jotelo ma ogen mar yore nyasi no oting'o jandiko Ngire Ngugi wa Thiong'o, jaod bura ma Westlands Tim Wanyonyi to kod welo mamoko mawuok e pinje maloka. That activity, that event will start from St. Stephen Church, given that Jaramogi Oginga Odinga was an ACK faithful. It will then move to Ofafa, where we will have various leadership, those who worked with Jaramogi Oginga Odinga, those who are mentored by Jaramogi Oginga Odinga, those who are following and have followed Jaramogi Oginga Odinga. The significance of that event is massive, both in Nyanza and nationally. Mang'eny kanotimo kaka nogero piny, kaka ne okelo siasa ma Afrika e piny maduong', piny mangima, kaka giduto gi rumbagiri ne giloso piny Afrika, kata tindo kethre kamano, to gik mane giwacho pod nitie, nondiki e buge. Wadwa ni kwa biro mondo joma tindo mok ong'eyo kata joma pok oparo wechogo wanyise ni gik mawachogi gin wacha japuonj. Gin e buge mang'eny ahinya kata kalatese mang'eny ahinya ma kisomo to biro nyisi gik moko ma kata wan ok wawacho ka.